Machiegni kendo nyakaramogi Jalup Raila Odinga eng'welaro Komten piny Martha Karua wacho ni gibiro rwako duoko madoho mar Supreme biro chiwo kabende koro girito ng'eto machalo kamano chieng' wuok tich juma mabiro. Omedo ni johera Azimio biro keto kwe komedo ni kwe maonge ratiro ok bisiko. Martha mane wuoye gwenge ma Meru nomedo ni ji duto mane okoyie kod duoko yiero mar Komten piny nosechwalo ng'urgi kendo girito duoko mar doho. Jotelo mane ochopo e romono mane iike min Profesa Gitile Naitule nowacho ni gin gi geno ni duoko ibiro chiw makare ka gikwayo piny owacho onon kambi mane omiyo rak mar chwalo gik yiero ne IEBC. Sasa tuko kotini tukitafuta ukweli, sababu amani ambayo haina msingi wa ukweli na haina haki haiwezi ikadumu. Na ndivyo katiba yetu ikasema, usipotosheka na uamuzi wa tume la uchaguzi unaenda kotini, maswali inatandikwa hapo, wananchi na kila mtu anaelewa. Uamuzi ukitokelezea Jumatatu, zote tutatii, sababu hiyo ndio tulikubaliana kama Wakenya. Na tuendelee tukizingatia misingi ya umoja, ya ukweli, ya haki, na tujue tukianza na mambo ya haramu tutaishi na mambo